opogore chenro mikelo ni koda an Sharon Ng'ao. Okinyi makawuono pok mabende wadwaro menyo en pok mano mar goyo bul. Nitiere rawera mabende neno kanyo manyinge Julius Otieno. Osiro kogoyo kuom thuolo malach nyiso matut kotende kod kit pok ma entiere godo. Chenro makama mabende itayo kod an okinyi makawuono machiegni. Nyakorom Gajwang' gi sani asebedo piny mano mar poro wach gi Julius Otieno, rawera matimo tij goyo bul. Julius arwaki ma chenro mar pok opogore kwachako nyalo mana nyiso gi nyingi bende joluo bende wapakore nyisgi ne gweng' mane mabende wuotho. Nyinga en Julius Otieno. Anyalo magari kama maroko kala dala watu county. To be specific seme. Julius nyalo mana nyango ne Nyakorom Gajwang' ni tich mane mitimo hiki. Ani gima timo motudane. To enena ati onge gimoro matimo enena ati were mar goyo bula kata mana tij goyo bula waluonge kaka ni pok emomiyo en pok mopogore akeni pok makama ni chake higa mane na an natieko school 2016 na nasomo Nyamira kocha to kaka natieko school na kaka naduogo kae babwa king'yo kaka entie ok onyalo tera school moko university koro nitie group moro mane nitie ka mar ji madongo to sama gimiel nadhi nenoge koro odiochieng' achiel nyako moro mane iluongo ni Selin nowerga to sama ower openja e crowd manon kanyono ni ng'ama nyago thum madhi gi werno anyise ni anya temo to anyisa ni bi temo nomiya stick machal gi mage takao tabede thum naluor lakini natemo kaka nanyalo to kaka nagoyo to anyisa nagoyo maber mano interest no develop e gino tachako tugo kodgi kamane kaka interest no develop e gini to gini tuge mit. Julius wacho ni kapok nichako tij goyo bul nidwaro dhi nyime gi sombi kata kamano nyalo mana nyiso Nyakorom Gajwang' ni nidwaro bedo ang'o e kinde thuolo mabende nidongo. An sama nadongo nadwa bedo engineer to kata kumwantie ni dong ma school ta nasomo ka kata result moko mantie chien ka meka koro kaka natieko ka nadhi Nyamira to notera school moro maber natemo kaka nanyalo lakini after school kaka grade mana yudo nanyiso babwa ne adhi atemo to nyisa ni onge haja mondo tem gimo ok nyalo koro nonyisa ni an kaka koro amany gimoro atim do ng'e kaka parents make sani wacho ga. Julius akini chakre higa mar 2016 kitimo tij goyo bul ngimo osebedo nade? Ngimo osebedo maber lakini ok maber sana kaka nadware nitie ng'e tijwani an ok aluonge ga ni go bul an aluonge ga tich nikech achiewo gokinyi adhi mazoezi inyayudo ni adhi mazoezi Monday to Tuesday an gi show tayudo pesa na koro tijwani nitie gi high season gi low season and mostly pa iyudo ni January nyaka April mano low season iyudo kata corporate events onge mang'eny kata weddings onge mang'eny koro show moko meg mtamtage muyudo to magi kuyudo ng'eni 800 1,100 koro chakre dwe mar 5 kanyo waluongo ga ni high season kanyo nya yudo kata trip moko mar dhi loka modhiga inya yudo contract moko misign gi hotel moko madung to inya kata yudo school kumindiki mondo ibed kaka trainer mar student mar gino drama. Ne Nyakorom Gajwang' mabende neno chenro ni okinyi makawuono nwaneno group mabende nuntiere godo group ni samori lunge nang'o to nochaki higa mane? Okay, group marwa iluongo ni Zamaleo Africa nwachako higa mar 2018 to group ni nwachako nikech nwani group moro to kanya wacho nyinge nikech ang'e ka wacho nyinge joge nya biro manyo nwani group moro to jatendwa mar group no noseketo ni kwa dhi e show ido ni samoro wasign pesa moro mang'eny kata nitie former governor ma Nairobi nomiyo waga pesa nomiyo wa check kwa ni show koro ido ni pesa ma governor owacho ok en pesa minyiso koro nwabed piny bwana ni koro jago ni wabende wan gi shida kaka en go to en koro odwa kawo the big share koro wan kaka ineno wakae ni wabedo piny bowacho ni wachak group wa moro to group wa non waluongo Zamaleo Africa zama mano chon to leo mar sani koro nwakiko nying no bwaluongo ni Zamaleo to wan ji 14 nyiri 7 chuo 7 bende wantiere kani kich bengi mano mar Equity lakini budhi gi bengi mar Equity osebedo nade? Bengi mar Equity mokwongo sama koro nasechako nitie trip moro man watim mano onego wadhi mar loka
ne en Czech Republic to en 2 years ago to awacha diran na onge gimoro lakini noseyudo ni abang' gi Equity. Nitie organization moro miluongo ni Save the Children ma nwadonje to ne gioronwa stipend e Equity Bank. Koro sama nochopo ni trip ochopo ni dwaro pesa mar chulo visa to wacha dira group watene onge gi pesa. Koro nanyisogi ni nikech an abang' gi Equity ouru mondo adhi ane kinya miwa loan. To wacha dira Equity nomiyowa loan maber to pesa no nwatiyogo bwadhigo wakawogo visa kaka sama nwaduogo to pesa no nachulo to Equity osebedo ka konyowa. Equity nitie trainings moko mar saving. An wacha dira an gi poor saving mentality. An nodhi show TV kata 3,000 kiny kochiew to an gi 200 pesa moko go ok anya account for. Koro Equity nokawowa boterowa training to kaka sani antieni anya wacho ni Equity okonya kabisa. Sani aseng'eyo save pesa na ok anya tiyogo abalabal kaka kopogore gi mano bende ang'e ni bengi mar Equity jachiwo tiegruok ne customers mage. Customers kaka in customer mar Equity akani training mar bengi mar Equity osekonyo yo machal nade? Wach ni igani ema pok otrain wa higa manokalo dweche mar adek no train wa mar auchiel ido ni alafu gima ber kod gini ka gise train gitimo follow up. Ido kama wach ni sani kaka ne gitrain wa watch savings pile ka pile igocho ni isechopo kanya gi savings meki ineno nade ang'o midwa timo gi pesa ni. Koro yudo ni ginene mar saving no in go ginyanyisi ni kata ket target mar 50,000 yudo ni sami sechako save sami idwa golo pesa no kata o exceed 50,000 gima bor. Zamaleo Afrika wacho ni usebedo kunyiso ranyisi mopogore mago mag wende gi miela akeno perform nyasi magu utimo kanyo nikech one traditional dancers and nyaka sani watimo 18 cultures e Kenya ka to nitie cultures moko ariyo watimo ma international malo India gi Rwanda watimo dance ko. Koro wan wa perform kin gi wedding kin gi kama corporate events watimo state events watimo wasemielo ne jotend Kenya chakre Kibaki nyaka sani kin gi ginene be kin gi birthday party iluongo wa moko ya kiani iluongo ni rorasho. Bende nitiere ginore mong'ere gi dhongere kaka marketing kaka usoru oko kacha akeni Zamaleo utime yo machal nade? Nitie training moro mar Equity mane negi kawo to ginyiso gin gi platform ma ginya advertise wa e bank margi koro ing'e mano ne selling point mar customer magi. As nitie trainings moko me be negi nyisi ni ndike professional mari kindiko ni ma artist gibiro idwa ng'e artist ni itimo ang'o kinyiso kaka nanyiso gi an artist mar miel negi nyisa ni wadwa ni wami wan gi event mar road show wadwa ni iluong crew mari mondo miel road show no mondo ji oneni to nodhi to nokonyo malich kata nitie show moro man wadhi mar group mar Azimio to Equity mano connect wa gi jogo. Kopogore gi mano bende pok wer mintiere godo en mar goyo bula akeni bende training mar goyo bula isebedo kitimo kinde ka kinde nikech aneno ka untiere gi ranyisi mopogore mago mag miel. An onge ng'ama trainer to basically awinjo kaka wer dhi yudo ni kaka wach ni wende mek dholuo kata dance mek dholuo gin gi pattern meki yudo ka gichako mos gidhi ka gika climax. Koro ing'e sama giwer mos sama gimiel mos atugo mos enane beat moro akaw beat makang'e ni ka ng'ato wer kama ta adhi kode ok onya wero ni ower dholuo ta natugo beat moko makata ng'ama ni ok winji adhi gi pattern to beat gi mostly wa train gi wende mek coast yudo ni nitie that beat bending koro kiwinje kaka odhi ne kaka ibedhi momiyo samora yudo gani jawere machako analuwo bang'e ok anya chako kapok oluwo labda ko wase train anya chako to luwo tich ka tich mana kaka mari mano mar goyo bul nitiere gi achiedh nade kinyisa moko kuom achiedh nade samoro misebedo kikadhe kaka jago bul challenges ng'eny kata kachako wacha sani ok anya tieko one ng'e grube gi te ji ng'eny to field ni be ji ng'eny and mostly yudo ni wasani wa depend on trip make lock ema nigi pesa mang'eny. Koro yudo ni ng'ato yudo trip waluongo ga ni charter yudo charter onyisi ni odwa mondo teri China 5 years idhi sign contract mar 170,000 per month to onyisi ni kichopo kucha enidhi kawo 70 iwene 100. Koro ing'e ni inidhi sweat sana eno bet to kawo pesa to kitame joma go thum ng'eny
jomago wangla ni ng'eny. Koro kitabi to kawo ng'at moro to sani ka wuok kata kuma wuoke jomago gini wan wachopo jo ji 10. Koro katamra moro no dhi kawo, koro ikawo akawa nikech ok ni dwaro, lakini ikawo nikech you are desperate. Challenge moro manyanyisi en ya kaka sani gi government sani oseimpose ni wasani samwa dhi show receipt michulo wago nyaka bed gi QR code. QR code ni wan mwachulo. Koro QR code iwinjo ni idwa 45,000 mondo losnu mare. Chakre January nyaka sani okanya wuondi show mwadhi hapa ni na adek kende to yudo ni chulo waya 2,000. Koro ing'eni kinyiso ng'ato no gol ni 45,000 to eno chule 2,000 ana kia odhi golo kanyo. Koro kar chudo kanyo inya yudo be clan moko be nitie ma ok dwa chule. Kisetiyo en wuok odhi. Sorry to use this but I will use the government PPMC mano musical commission mar presidential. Yudo ni gimisho ibedo nyaka kata 2 years ma pok chuli. Kaka chi Biden mar America chano biro no adhi go welcome ya nyaka sana onge kata simu mosechulo. To kiwinjo ni Ruto dhi yawo gimoro kumoro gidwari kora kiani idhi tiyo gi ng'ano nade. Trust mar client be samoro ni piny. Nitie client moko maber lakini ng'eny gi wakora. As nitie gimoro most of the clients yonge respect wasani machal kodwa. Yudo ni ng'ato luongi show okeli onyisi osenyisi kuma stage nitie kar ka change omicho ni di change cho gigi kinyise ne aketo kanye beka hapo kwacho. Koro nono ng'ano koro akieno oketo ni winjo ka ng'ama onge makin gi chuny matin tinyawe gigi. Bende ginero ma bende nitiere gi achiedh nade nyaka bed gi ber mane. Akeni Julius ber mane miseneno ka e tijni chakre higa mar 2016. Okay, ber to ng'eny. An chakre nanyo ok ang'e kanya idho ndege. To koken gini an dok idho ndege. Ber moro ni art ni osekonya mang'eny. Socialization gi ji aseng'e ji mang'eny through this art. Art ni osekonya asegero gik moko 2 adek gi pesa mayudo ka. Kata sani dala anya wacho ni atimo chung na dala. Julius kaka rawera samoro ne rowere maneno chenro mar pogore okinyi makawuono paro mane madimigi bende chakno mana gi hiki bende. Okay, an kaka wuo sani an gi higni 25 to anyanyiso wera mane oko kae ni kikiluzo to samitiyo gimoro ok inya ng'eni ma nyako nyang. An sama nachako babu an ok dwa gini. No nyisa ni gini ji mang'eny osetemo onge kuma terogi, lakini chakre 2019 sama nachako ni ka yudo gimoro matin tabiro wapogre kode, ka yudo gimoro matin adhi anyisa ni wadhi onyiew gimoro, nochako neno ka gini ber. Koro anyanyiso joma ni oko kanyo niya kik iluzo to gimoro amora mitimo ket Nyasaye mbele. Gimoro amora mitimo ikia odiochieng' mari nyachopo chieng' mane. Kata ka in jago bul moro mane oko kanyo, kata ka en nyathini mineno moro ni en gi interest magoni weri kode. Samoro inya yudo no this school to school ok dhi konye. Samoro talent pays. In notiegi mani chako tiji mano mar goyo bula. Akeni sema ko lweto rowere mamoko isetegogi. Wan gi group mar nyithindo mo train daily kata kosewuok e training mar gokinyi godhiambo waluongo gi. Gin nyithindo maromo 30. Koro to mago bul gin 4. Kasewuok kanyo to adhi puonjogi mondo gibende sama gidongo ka sawach ni school otamore ginya tiyo gi ma. To bende kiwacho ni ipuonjogi nono kosi puonjogi gomenda. Nono maonge pesa nikech ing'e kuma wadake ok anyal chako nyiso ng'ato ni mondo mi pesa mondo ipuonje gini ok ginyal ka. Bende ang'eni okinyi ma kawuono nitiere joneno magwa samoro mantiere kaunti ma Nairobi rowere madi gomba riwore gi grubu mar Zamaleo. Thuolo bende nitie. Zamaleo our doors are open. Ng'amoro amora ma feel ni dwa miel onya wer onya go bul obira bia. Wan situated Huruma kae miluongo ni John Saga Japost. Kichopa kanyo tipenjo kuma hall mar Zamaleo nitie ibiro waonge registration fee waonge gimoro amora ini bira ke kaka intien. Kiwacho ni thuolo nitiere Zamaleo kutimo kepo akeni bende ng'iewo factor in higa ukawo chakre higa mane. Mostly wadwa ng'ama osekalo 18 ng'ama nigi ID nikech yudo nitie functions moko ma ok inyal tero nyathi ng'ato nyinyi ni itiyo gi nyathi mondo yud pesa. Koro mostly wakawo ng'ama osechopo 18 years and above. In thuolo mano mar chiwo ne nyikora Mgajwang' namba mar simu mbui uyudoru kanye? Namba mar Zamaleo en 0792 15 30 48.
kigo namba no dhi kelo ni nying Nancy Akoth, mano e leader wa mochung'nwa. Koro kigo kamano to obro nyisi gimoro amora mo Zamaleo ochung'. Kwenye Facebook iluongonwa Zamaleo Africa, Instagram wantie Zamaleo Africa, kata kaka wuoyo kodu ni Eastern One Masai Mara, Serena Hotel, jomong'eyo ng'e. Koro nyasi mwadhi asenyiso ni wadhi weddings, kin gi wedding nya bookwa, kin gi corporate event nya luongowa, kin gi graduation nya luongowa, kin gi birthday nya luongowa. To kidwa ng'eyo mang'eny mathoth mo wach Zamaleo, inya ng'e Instagram iluongonwa Zamaleo Africa with a Q, not even in Facebook iluongonwa Zamaleo Africa. Nengo bende ang'e ni nyikoram ga jongo sibiro koram na ka penjo, nengo uchajo nade? Nengo anya wacho ni lingana gi kumi luongowa. Ng'eko wach ni sani kumwantie ni ng'ato nigi birthday event, sani ng'e ni ok wanya include fees ne gine ni transport kosango, lakini kiluongowa kuma intie to bor kikodwa nyaka wa include transport gi lunch gi mora mora, to nengo ok tek. Ki go namba no wang'wa nyisi ok tek. Ekin thuolo mar higni 5 ka ng'ato ton penji ni inenori kanye, nikech niwacho ni motelo wuonu naonge kod omenda manyalo chwalo godo sombi, lakini sani ma samoro bende isemulo pesa matin tin kae, bende nitiere gi lek mar dok e skul? Sani kaka ang'iyo mbele ka, nikech koro anya wacho ni an artist, mano ok anya buok ka wacho an artist, and I'm venturing more into music. Kaka apango ni in 5 years time adwa mondo adhi e class mag music mondo abende achak school mara kuma puonjo ji how beats counting, beats cueing, gik makamago. Julius Koteko chenro makama ne nyikoram ga jong maneno wa hinya ne rowere, wach ni mogik debedang. Wach na mogik manja nyiso joma dhi ng'iyo chenro ni yawa akwayo sani to wan dao tang'e ni ok ka un gi corporate events, tafadhali luongwa uru to adwa encourage gig life, never lose hope, never know tomorrow. Julius waguni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok mabende itimo kanyakla kod jip mabende ichiwo ne joneno magwa mabende naneno chenro okinyi makawuono. Kok manya korom ga juang gi kanyo bende makelo wa giko mar chenro makama rawera mabende okinyi makawuono nwang'iyo pok mare en Julius Otieno, ng'isi kanyo nowuok e kaunti ma Seme, kata kamano sani entiere gi group mong'ere kaka Zamaleo mabende osebedo kogone gi buore Nairobi ka. Namba gi nosechiwo kanyakla kod mbui mopogore opogore mabende inyalo yudo gi e nyakorom ga juang. Gi kanyo bende makelo wa giko mar chenro makama, warad kendo e chenro machielo juma mabiro mar mondo gwang'e kit pok mopogore. Orituru masani, nyinga Sharon Ng'ao.